because of the work they do. Nyakor mgajuang hogo ke weche motenre kod thieta mi weche motenre kod siasa. Duond bura mar ODM olando mar yawo ayanga chakruok mar chenro mar ndiko jokanyo mar duond burano. Jatend duond bura mar ODM Raila Odinga wacho ni bo chenro ni nyathi mosechopo higni 18 hinya te gwenge makaluo. Ibiro dwar mondo ndikre kaka jachamano. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. To membership chaka sani ma ithindo mosechopo higni 18 kawo membership mar ODM. Mondo wacho ni uda ni babedo gi yiero ni chike moko nitsero ka woda kucha. Adwa ni jo ODM Turoko bedi 99.9% OD. Eskun primar mamoro ei Central Nyakach. Oganda no yoro karomgi mar konyo jaod bura machon ma Nyakach Peter Odoyo kowo minode. Kata kamano, siasa noduogo kao kore e lienno seche mane ogai mar Azimio Raila Odinga omolo. Josiasa ariyo machiel kuomgi ichichgoni ne odare ODM odonje UDA nochako larore ka gipimo ratil margi ewi ng'ano mani machiegni kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Jochiw arita mag josiasa go obukora kore giwegi gino mani orocho chenro mag ik kapok ne jaod bura ma Nyakach Aduma Owuor ochung' motegno kendo duoko chenro e wang'e. Rakruok makamano nomiyo gai mar Azimio Raila Odinga osoko wenge josiasa ariyogo mondo were kod siasa mohiu gitine jopiny e lemo mpogore mane oyiergie. Ni candidates ni lareka nyoro ka jo nyoro kama kada in kidabro chung kaka MCA ikama biro prayo gabiro cha pod kunu moya tin be kanyo yiro ni MCA ti kaka MCA mari yone tiji wewe tani bala ni mjumbe tin bende mo yiri kaka mjumbe ti kaka mjumbe wewe chenda biro governor uchaka wachini do kama yante na podutie il ka MP ken MP ka ntai chione kuno sono fu ka Nyakach kama rishahi adoma kika ga yi bachalo kama kadaron ti dwaro sabu biro sani konyura nyang tij. Raila okoni nyaka koro gimed kedo ne piny Kenya kalore kod mibadhi madhi nyime ainyeto koteno kod nengo mauta mamedo mana idho piny maru pachoka. Out of 217 shillings which people are meant to pay per liter, 30 shillings goes into some people's pockets. The real price should be 187. They loaded with 30 shillings, and that was Museveni has refused to pay. Museveni has said, why should we be made to pay for the corruption of Kenyan officials? Jotelo manyanza mane oyoro e ikno to kane loso e gimedo kwedo weche magoledhi mag jotelo milieko ni osedonje UDA ka gikwayo riwruok mar jokang'ato ne jotelo e bwo riwruok mar chama mar ODM mondo ODM omed chung' motegno. Sani aneno ka jowuja moko nika to gin ka to giling thigi kwe mane kako nego gikwe toko nego beni kama koro wane ODM nigi njajore dwaro kom to yeni but demonstrate to us, especially now that you want to embark on a massive membership recruitment part. Ni ikelo jadi a chama, not on the basis of how many people mobilize LEL. And we must, as leaders, be honest and people of integrity. Not people who want cheap popularity. In maidwa mielo thum nindo kori mielo thum ng'ani mielo thum muda. Uda no ing'e wuongi. Emomiyo bed mos. Wariwore kanyakla nitiere ma gin yien motowo ginyal bede nguso. To baba nigi yiende mang'eny ibiro keto witado motegno. To koro jouda moko manyisowa ni nikech pinywa notho, ni nikech Raila nokodonje State House, koro wadonje UDA ofuo koso ok ofuo. Chama man Nyakach ka en chama miluongo ni ODM. Magi biro e kindeni maduond bura mar UDA osebedo kasoyo tiende e gwenge mag Kaluo e gima nenore kaka temo mayo duond bura mar ODM mbi e gwengego. Millicent Adhiambo, Ramogi TV,
Nyakach, Kisumu County. Nyakwarum gajwang' dakika 24